Ajuang wakwayone waduto hayo makare ne Raila Amolo Odinga laro komno mar AUC mana kaka lamo seket kanyo wan bende wakone hayo maber. Riwruok mar pinje Afrika ma ogwe kod pinje mantiere Afrika ma milambo dire oregi chuogo haput mabiro konyo henya kwe piny ma Democratic Republic of Congo magyo yangi kod jatend pinje Afrika ma ogwe mabende en jatend piny Kenya William Ruto kinde logruoge mamoko moketi temo nyayo kwe lweny madhi nyime pinje mag DRC to kod Rwanda. Simfras Okinda nigiler. Jatend piny Kenya William Ruto norwako wele kar jot mare okinyi makawuono kathur mar wach ne temo nyayo kwe e pinje Rwanda kod DRC. Ruto lero ni riwruok mar pinje Afrika ma ugwe EAC kod mano mar pinje Afrika ma milambo SADC dhi bedo kamoro achiel kendo chuga put mabiro tayo chenro mag nyayo kwe e piny DRC. Having two concurrent processes running parallel creates unnecessary competition, creates avenues for forum shopping, and many other things that undermine the ultimate goal of these processes. So we agreed that these processes should be merged into one. Apuno biro loso riekni ne weche mag choko omenda, neno ni mwandugo tigodo kare kendo tayo chenro mag kelo kwe e pinjego. And number 3 is to focus on both intra-Congolese dialogue amongst the parties in the DRC and also in the dialogue between DRC and its neighbors, more particularly with Rwanda. Kopogori chuga pudno, Ruto bende lero ni ibiro yier jomoko ariyo mondo med kwan jota chenro mag nyayo kwe kowuok e ng'ato achiel nyaka ji adek. We are in consultation between me and my co-chair on identifying the additional facilitators so that we can provide a more robust mechanism and energize the whole process of mediation. Wenge koro rito neno ka jatend piny DRC Felix Tshisekedi kod nyawadgi ma Rwanda Paul Kagame biro yie bedo kod twak kod kweth mar M23 e temo nyayo kwe e pinje ariyogo. Simfros Okinda, Ramogi.